TV. Kaluwore kod weche mosebedo ewi ndikruok mar riwruok mar oganda mayango kom mar ker, Okil James Mwamu kone riwruoge makamagi nyaka bed moyange kod piny owacho kendo nyaka githegre chuth kod weche mag siasa. Okil Mwamu bende kone riwruok mar jodongo gin nyaka bed joma nyayo kwe kendo ng'ado rieko ne oganda e kinde dera kata chandruok ka mwandugi bende ok owinjo ketie lwet ng'ato owuon. Cultural society machalo Galuo Council of Elders magi koro yudo ka gema ma en Gikuyu Embu Meru Association, Akamba Association, magi gin kaka groups mag culture mag dhoudi mopogore opogore Kenya ka iketo gi kendo gibedo registered kaka societies. To chik wacho ni ka gibedo registered societies nyaka giluw chik mar constitution mawacho ni ok gibi kelo akwede ne pogo ji e kind grube mopogore opogore kaka miwacho ni tribal groups, ok gibi bedo ni gikwedo gender moro amora kata joma mine kata joma chuo, ok gibi pogo jomoko e kind jomoko gi ni magi jo Islam magi jo Kristo. Koro gin nyaka gibed ni giluwo chik. To mar ariyo, koro mane gini, mane chik me register societies ma cultural societies. To ok onego bed ni gin gik ma ok gibed register ni go siasa. Gin gi register gin konyo ji. Ka wach moro nitie mar Kimela mar joluo ma koro idwani mondo jo Council of Elders okony, gibiro kama gik machalo mag liete mosebedo ka chando ji ka nitie tuoche, advice mage ma ginyalo miyo ji ni ka kolera nitie unyalo timo kama tok gidonje siasa. Gino gichung' ne ng'ato ne giwacho ni wan wadwaro ni ng'ane ma mondo bed ka ng'ane ma mondo bed, wach siasa gionge. Mar ariyo, ka gin gi property gi ok ndikie, kata ka gin gi mwandu ok ndike nying society. Tidwaro ni ka gin gi mwandu kendo gi register body machielo miluongo ni trustees, register trustees, kata kisungu wacho ni Trustees and Perpetuity Act. Ema koro mwandu ma gintie go ka gin gi udi moko magi society ne trustees gi ema koro register. To trustees gi gimbe gin trustees maloko ohala, ok en limited liability company kata company malos ne loko ohala. Gin joma konyo ji. Kose register mwandu gi to nitie constitution marwa gi wacho ni nyaka giluong buche, ka unyalo bedo bang' higni 3, unyalo bedo bang' higni 4, unyalo bedo bang' higni 5. Magi nyiso go jo kanyo no ni magi properties ma wan go, mae loans ma wan go, nyoche watimo kama, wan gi employees maromo kama. Koro nyaka gibed ni gichiwo report ni mwandu ma gin go ni romo nade to seti kodgi nade. To mar adek, ka wach moro nitie, trustees gi constitution margi be nyaka wach ni nyaka gitim yiero bang' ndalo moko. Constitution moko wacho ni trustees nyalo timo yiero bang' higni 3, moko nyalo timo yiero bang' higni 5, moko nyalo timo yiero bang' higni 2. Constitution pogore, terms opogore. Nyalo yudo ka mar Gema opogore gi mar Luo Council, mar Akamba opogore gi mar jo Mijikenda. Koro gipogore. To nyaka gitim yiero ma yier trustees manyien. Trustees ok nyal bet, inyalo ga societies moko kata mana trust groups moko. Iyudo ka ng'ato osebedo trustees higni 25, ok onego timre kamano. To kobedo higni 25 nyaka bed ni en ng'ama osebedo ni yiero. Obiro ji wacho ni ng'ane in isetiyo maber pod idhi mna nyime. Mae kaka onego bed ni rito gigi. Problem ma wan go kata ma gine trustees gi ni siasa. Ka siasa osedonjo eka kelo gine gondruok mang'eny. Gigi koka giawani gina gi jopiny ma trustees ma onge siasa to be gidhi adhiya nyime onge koko. Ka siasa osedonje eka koko koro betie. Machalo ma wan go dala ka machalo Luo Council of Elders. Problem manitie
e kind nyandiko gi jaduong' mosiepna Odongeranda en siasa. Ok en wach moro ni ni jong'at monego ted ne joluo. Gini en siasa monego jotelo madongo nego bed piny mowach ni ok wanyal dhi kama. Nikech gimilaro onge en gine property mar oganda, onge ng'at moro maweyudo gimoro binafsi, msara moro ma ji yude gini be onge. Koro omiyo idwaro mondo gini owene jodongo gi mondo bed piny mondo olos gini kendgi. Josiasa onego bed kando